Tirinyaka e weche matimore gwenge mag dho wadh Nam Chumbi. Kamoyudo ni meli maradhai moting'o welo mahao 800 mawuok e pinje maoko ogo e dho wath mano ma Mombasa. Jagoro migawo mar limbe John Ololtua wacho ni welo go mathothgi gin jopuonjre mar mbalariany biro timo limbe kuonde mopogore opogore e pacho kae e thuolo mar ndalo 6. Omedo ni biro mar welo go biro goyo jek sekta mar limbe kaachiel kod mano mar ohala e pacho ka to chutho ka dho wadh Nam Chumbi. Ma en meli maradek mating'o welo magowa e boma ma Mombasa chakre dwe mar 12 mar higa mokalo. Ka bende KPA gano ni meli machielo e chakruok mar dwe mar 2 mar higani. Gisano dhi tudra gi jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko mar mondo mi omiwa ler mathoth e wi wach makama. Aoko kiwinje yor ong'we yamo amosi ni misawa mana kinyalo nyisi nyakwara mga juang' ler kaluwore gi meli ma bende nogo e dho wath mano ma dho wadh Nam Chumbi. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kabisa kowuok e kaunti ma Mombasa kuma mana kaka iwachono e okinyi ma kawuono meli maradhai midendo ni MV Odessa ni kawuono ogoyo wath ma Mombasa koting'o welo mana kaka iwachono magin welo 800, 950 mahao mana 900 manobiro e kaunti ma Mombasa kaendi okinyi ma kawuono kendo gichano timo limbe e kuonde mopogore opogore ka dho wadh Nam Chumbi ka kod e pacho ka mangima. So gima timore en ni jogo manie sekta mar limbe opako malich mokalo biro mar melini kagikoni endi sani nyaka ne Disemba rum kwan welo ne chal ni osechako dok chien to koro biro mar melini kendo koro chal ni omedo goyo jek sekta mar limbe kaachiel kod mano mar ohala ka gigeno ni welo ma koro biro kaendi dhi konyo malich mokalo e bero sekta mar limbe kaachiel kod mag ohala ni mar gidhi wuotho kuonde mopogore opogore kendo gidhi tiyo gi pesa ka giweyo e pacho ka. Machielo en ni thoth welo mobiro go gin jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore ka thothgi gin mago mawuok e piny Amerka ma bende onyiso mor margi kuom chopo kaendi ka gin be gin kod geno ni gidhi neno kata gidhi timo limbe kuonde mopogore opogore to chutho parks ma gidhi neno lee mantiere wuotho e dho wedhi ka dho wadh Nam Chumbi kaendi to kod kuonde mamoko mantiere gigo malombo wang' welo. Wawuoyo gi jatend migawo ng'ama ne oromonegi ne en jagoro mongirore e migawo mar limbe mano migosi John Ololtua mokoni biro margi en mor malich mokalo to chutho ne sekta mar limbe ka gikoni ging'iyo uchumi biro mar welogo dhi konyo kata king'iyo kinde mosekalo meli midendo ni cruise ship gi mating'o welo osebedo ka biro to tieko odiochieng' achiel to gomo dok. Koro maendi gikoni dhi bero uchumi ahinya to chutho ni mar maendi dhi tieko chiegni juma achiel odhi bedo kae kuom ndalo 6 eka bang'e to gidhi wuok kae. Koro gikoni ma en yo achiel mar temo bero sekta mar limbe kaachiel kod mano mar ohala ka dho wadh Nam Chumbi kae.